Machiegni uru nyikwara mogi chenro mar Abila kaka makinde duto wasebet kwa puonjre luo kite gi timbegi. Wang'iyo go dak kwerewa machon gi dak oganda masani. Nyikwara moga geno nuriyo maber kamora mora ma untie otieno ma kawuono. To kawuono thuon wach mwagogo kom piny ka majuokra moga jwang' dwanwa wuoye. Wadwa ng'iyo chike mege goyo dala. Chike mege goyo dala ma kaponi ikri mar goyo dala to warwaki budho mondo ing'e ni to kit Ramogi Jwang' ka ng'ato go dala gin chike mage mane taye. Nyikwa Ramogi kapok wachako twak, antie ka kod nyikwa Ramogi man gi juogi mege Ramogi Jwang', mang ka juok Ramogi Jwang' oseluar kuomgi to biro tayowa maber mondo wabed gi lony kaka kit Ramogi Jwang' dwaro ni ng'ato timo ka goyo dala. Batha tung kocha antie kod nyakwar Tau Kogot wuod Mur Malanga. Musa ne nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi Jwang' amoso kamora mora ma untie no saure uru. An nyakwar Tau Kogot uda kinyi nyaro dhiambo koloko kola nyaruoth nyalego nyadhi. Mano nyaka tumo nyakwe uhembo nyago gagi mano nyarawa. Ano kego chieng' ochunge kod chieng' onjula to kod ochola kake akochung'. Mago yawuot ka ruoth, mago nerena. An yuor Alice Ogot. Mano nyaluo nyagombe nyakorera nyapap ndege nyayogo. Mano mama ma paw ndege ni tie dala gi ma en ndege ma kane waome to ne wadhi gi ndege ome. Erokamano nyakwa Tau Kogot. Ang'e ni ojapakre ka ne nyakwa Tau Kogot ng'ama pieli bathio malengo wadgi mar oyiem nono to ng'e malong'o ni ma kata gi nyakwa Tau ema jowuotho dhi pap gombe omo yuorgi. E batha ka nyakwa Ramogi Jwang' antie kod Bishop James Otieno mauda lego nyadhi. Musa ne nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi erokamano kendo odhiambo ma kawuono ni machiegni ure chenwa ni. Nyinga en Bishop James Otieno Makogola. An jalego nyadhi. Alego nyadhi e tiend skul Kanyera jakwar ruoth maka kum kombewa modak nyadhi skul kanyo. Ang'e ni wabro wuoyo kendo kapok wachako taparo ni waket chunywa kuom Nyasaye mondo walam Nyasaye. Wagoni ni erokamano in Nyasaye ma jatima ber ndalo duto. Erokamano Nyasaye kuom miyowa thuolo kendo machielo kawuono mondo wachak twak Nyasachwa e weche malich machando ogandani ei piny luo Nyasachwa kod kaka ginwang' konyruok. Nyasaye telnwa kwachako kodi kendo watiek kodi kuom yie e Yesu Kristo ruodhwa. Amen. Erokamano ahinya. Erokamano Bishop kuom ketowa lamo. Nyikwa Ramogi achiel kachiel koro wadwa dhi twak mondo wang'ie chike mane Ramogi Jwang' oketo ni tayo jalno madwaro golo dala. To kapok wadhi chikego nyikwa Ramogi Jwang' wadwa ng'iye pek ma ng'ato nyalo betgo. Samoro inyalo bet gi pek kidwa ni mondo igol dala to gin pek mage manyalo miyi bedo. Kwa Tau Kogot kapok wadhi chike ma tayo nyikwa Ramogi ka golo dala. Nitie pek moko ma ng'ato kani dala gi to nyalo tame golo dala kendo nyikwa Ramogi nitie maseche moko pek go chando gi. Adwa ni wang'iye ni nyakwa Ramogi Jwang' otuomre kod pesa ne matin. Koro chunye dwaro ni mondo gol dala kaka kinde ni yudo pesa tek. Tuomre gi nyapese moto wacho ni an tadwa nawuog agol dala. To yudo ka ne podi konyuomo min ode. Kit Ramogi Jwang' onyalo golo dala kapok ogolo onyuomo min ode. Wadhi nyaka bilo ipenjo pek ma ng'ato nyalo bedo ka en dala gi. Odwa go dala. Tuomre gi pesa be. Koro achiel kuomgi en mikwongo wacho no. Ni pok onyuomo min ode. Mano en pek. Nikech ka idhi go dala kod dhako ma in go to pok idhi turgi gi tero gik miluongo ni chiaye. Mano matien dhako ni oporga kodi pod ok en ga chieng'. Koro ok inyal dhi kete gi kweche dhoch mar goyo dala. Nikech kigo kode dala to samoro udhi ukethre kode boringo wegi. Onge ng'at mobro nwang'o gogo kod dala nikech ne isekete gi kwer mar goda. Mano emomiyo jonyuol nyako ok nyal yieni mondo idhi go dala kod nyari kapok ne gineni kidonji dala gi ni biro nyombo in dichuo. Nikech ibro tweyo tiend nyargi gi nyororo mar kweche mag dala ni nyocha ni sego kode. Koro ng'at madhi kende ok nyal bedo ng'ama nie simba kopo noringo wei. En koro kendo nyako nwang' mana ni koringo wei to kori kende gi ng'at mosego dala. Man ga dala ne mondo dhi obed dhako mar ariyo kuro. Moko ma wabro luomo jaluomo musmus. Wacho ni githoth to pek manyalo miyo ng'ato
samudwa golo dala to tuomre gi pesa ne tuomre gi pesa ne moro tapana dwa nwa lum ga luma mos koro mang wicho wilgo inyalo medo tuom koro ayudo achiel kwara moga jwango winjo maler ahinya ni kai tuomri gi pesa ni moti dwa golo dala chikra moga jwang dwaro ni nyaka inyuom dhako komoro nyaka bed ng'at man ga dhako bedo gi dhako tiende ni isega nyuom ok ng'at man ga kod nyako moro ma gichodre go mopor kode odak kod nyakwata nitie nyakwara moga jwang madwa go dala nikech Lolwe TV neno gi ji mathoth to nitie nyako mosega wacho ne ni nwa golo dala dwe manyien to pok odhi nyuome ta sewinjo kilero ni nyako no rach pek ma obro bet go kapo no gigolo dala kapok onyuome nu twe tiende ma ok onyal dhi tedo ni ng'ama chielo ma pok ogo dala konya dok Isimba nyocho iwacho no se Isimba kate od dhako matieno od dhako nyocha pod ng'ani kanie tipo ma wuon mare pod be iwacho wacha ne ng'at ma nyocha pod jasimba koro dhako iwuok go Isimba be go kod dala dhako machal kamano ok nyal dok mondo ng'ato kende ng'at ma pod odak ka wuon mare en nyaka koro nwang' mana ng'at ma be nosego dala ema nyalo kende ma bendo dina bet namba 2 kata 3 to ng'at ma nosego dala cha ne nyaka gocho mana ga dhako mtiende ni koro konwang'o dhako ni koni ni bende kendo kawo to dhako ni en mana mar 2 kata mar 3 kata mar 4 dhako ni ok nyal bedo koro dhako mokwongo mak man koro onya bedo ne en mane dala no nikech onwang'o ni mon mane dala no ne mbele no tho koro onge ero kamano nyakwata nkwara moga jwange no winjo kanyo to molo un joma nyiri kidwa gol kodi dala kapok onyuomi koro nyaki bende red matek nterie gimo turwa komondi eka idhi gol koda dala mondo yawna kech winjo kanyakwata okete ni kitra moga jwang kogol kodi dala kapok onyuomi to koro chik dhi tweyi ma kutwanyre gi jaodi no to kami dhi tede ok idogi dala itede ne ng'at ma pod odak dala kanya paro no winjre maber kendo mamo miyo mine bedo ga mager sama ore dwa dhi golo dala to ketne no kigol dala kapok ikitero gimoro biso piny Ramoga Jwang ka tinde wan kod joma pod luwo weche Ramoga Jwang to jomoko be jokristo to aneno ka thoth jokristo to wacho ni imano to Yesu ong'eyo wanyalo gola dala chieng' ni los bang'e piny Kristo ka gi kaka nyakwata okele inyalo wacho ang'o? Erokamano Kinja kuom penjono nyadi mang'eny asekweraga ne ok adwa ne jothurwa nyaka jogo modonjo e warruok ahinya madip wach ni Yesu romo nikech ndalo moko nyocha ne wasekelo gik ma Yesu romo oseketho nyaka mier e yore mang'eny osekwanogi kabisa kata ka tho neno gik machal kamago koro sama ng'ato dhi go dala to kapod ne ok okende nyakono kendo nyakono mino mana kaka okwe osewacho ni nyuom mar luocha moseter gik moko korgi makoro en koro biro kong'eyo ni en nyada mano kokotimore Kinja to ajawachonegi kaka mukaluor ni ka mano kotimore dala to nyaka inwang' ka dala rochore kendo dala no nitie chandruok koro kata ka jokristo nitie mawinja nikech achung' jokristogo nyaka giluw chik mar luo ni nyaka odhi onyuom dhako koro akigolo dala mondo dala obed maber erokamano nyakwata ano kidwa chwalo kanyo ok adwa nawacho pek moro machielo pek moro machielo ma ng'ato nyalo bet go kodwa go dala dak ahinya dala machop kama kori jaduong' bukori chot matieni ionge gi teko mar dichwo teko mar dichwo tiende ni ok inyal dhi e ng'ango kod ng'at ma dhako ni tim monego tim e kitanda kacha kod dhako ng'at ma onge gima dotim e kitanda kod dhako ok onyal dhi goyo dala nikech ok en thuon mano pek ma ng'ato nyalo betgo koro dak idala wahinya machop kinde ma ndalo ni orumo ni koro akini dwaga dhi go dala tisechot ibro dhi nego yawuoti nikech onge gimitime dalano to yawuoti to koro timo gino itgi mwalo mano itieko dalani koro ibro wacho ni jomoko nene otimo ni marach seche midhi go dala ni ng'ato nene okunya yath dala nego yawuoti kod ocheni mokendo nyigi
Koro ni in ng'at ma koro ywak aywaka na anero jogi oniang'na. Ng'ama oniang' ni onge in miniang' kendi nikech ne idak idala ukidwa go dala nyaka ichot. Ma koro iongo ngufu mar ng'at ma dichuo. Teko ni ma dichuo ru. Mano en pek ma ng'ato bedo go sama dhi go dala nyaka nonre mong'e ni to dala na kacha. Bende ka dhi an go kodhi. Kija ka medo kata kama ukewa wuoyeno ing'eni peke gi gibedo mang'eny ma bende seche moko ibro na keti gi migepe nikech ging'eny mageng'o na ng'ato ing'eni kele e yo maber ni seche moko ng'ato ne onge pesa to pok oromo kod pesa to gima okuongo neno en ni en koro dwa wuog to ing'eni sama pesa donjo lweti to mana kama ukewa wacho ni dak e dala ming'a in kata wuoyi ma katikati to jaduong' ma mowadu maduong' to pod ni dala kanyo ogeng'o ni ma pod ok inyal wuok emamiyo winjo ka seche mamoko kapon koro idwa ni wuog ni nyinwang'o pesi moro to koro nitie okenge ma nyaka luw mondo konyi mondo iwuog iwe joma moko dala ka mano bende pod timore to ng'enyne to bro geng'i to mar ariyo bende ka inwang'o ka chiegi midwa dhi gogo dala cha opek kata iyo dongo ok inyal wuok kode bidhi igo kode dala nikech kidhi go kode dala to mano seche moko puko nyaka i nyathino ni jaodino madhako no end up ni koro nyathi monyalo nwang'o dala no bende onge. Mar adek bende ibro nwang'o ne inyalo nwang'o pesi moro to karanyo en pesa ma ing'eyo ni ka thuolo rumo ma ok agedo pesa ni to pesa ni bro kere lweta nyaka dhi aged mana kode sani to area kata puodho kata ndalo midwa dhi gede no inwang'o ko pidhie cham moduma kata obed mana bel kata obed mana muogo joluo kwa nyaka jokristo mwachung'ne nowacho ni kidhi gedo to kik itemie beto cham niketo piny mondo iged dala no onge gimoro ma bro donge kata na cham ok nyal donge dala no en dala man kod kisran kila wakati koro gin migepe mang'eny ma seche moko nyalo geng'o ng'ato e yor mar goyo dala. Erokamano Bishop kod Nyakwatao. Ikwara moga jwang'a geno nuwinjo kama Bishop gi Nyakwatao temo kelo to nyaka wadog chien nikech gisemulo pek ma pek mar ariyo manjo ka Nyakwatao wacho en wach machot ng'ama dichuo teko mare koro madito to chon Ramogi Ajwang' anjo ka gikelo ni dak dalu aming'a iparo golo dala ka koriti mateko kaka diriuri kod dhaki pien tek kit Ramogi Ajwang' to wach ma pien ung'e ang'eya wano nyuolo wayudo kokete gi koro kwanya tamre to Nyakwatao adwa ni lere nyikwa Ramogi chot ni ukete ga nen gima chon to sani ma konya kwa Ramogi chot makata ng'ama tin be yudo ko chota koro ng'ani to timo nadi kiyudo ka teko mari madipo ne piny ma onge kaka diriuri kod ng'ama miyo nyithindo to koro chako bet madongo kuomi tidwa golo dala Ramogi ne timo ang'o kanyo? Wuod nyaka Abila wachno en wach manene ng'at ma koro wuok kamano an akete e wach mar Ramogi kaka ne itime chon ne joma tindo ne kichotruok koro ng'at mane ne chote en ng'ama ne koro osebedo kata higni 50 kadhi mbele nikech ne onyalo chot nohinyore gimoro hinye ogoye kata en gima tuo ke to nitiere kaka ne iketo mondo giwuoga uga to gidhi ne gigoyo dala to ng'at mana ni yawuoth gi koro to dagi dala mano e kaka ne timore wuoyi maduong' koro ka wuon gi osego dala bolos maber koro en idwa ni mondo giged wuok odhi ogo dala ne to koro wetene odhi ochokre e dala mondo mi en ma koro loso jowadgi kaka koro dongruok gi bed koro ng'ato wuok ga kaka owadgi to dhi go dala kama mondo mi jaduong' cha go min dala gin koro gibed jok ma koro ochot kamano koro kargi kanyo ok nyal timie weche Ramogi nikech kanyo ok digi los dala. Erokamano Nyakwatao. Nyikwa Ramogi Ajwang' geno nuwinjo kanyo kaka Ramogi kete ni kichot tiwinjo kaka okete ni wuoyi maduong' igolo dala piyo kendo wuoyi maduong' ichwe igolo mondo odhi ogol dala ni mondo nyithindo gi koro dhi oged kocha nikech in onge kaka inyalo loso yore mega dipo to bende ne ithoro kowo yawuoyi go kapok wuon gi ogo dala ikowo gi ka owete gi wuon gi mamoko koro wuon gi ni bro wuok aoka to goyo dala to nyithinde gi koro ok dhi dak kode nyocha osedhi kata ka wege gi ka bogin koro giwuok kuondego to gidhi gagamie koro ok gini dala to wuod nyaka Abila ing'e ni pek mamono ng'ato go dala gi ng'eny to
ok aneno ka podi miwa thuolo mondo wawach. Wanyalo dhi adhiya kodgi mubi majuogo keloni. Gin gigo okeloni. To Bishop, sama podi nyakwata okogolo pek mamoko, to nyikwara mogi mathoth tinde wawinjo ka giwacho ni Yesu oromo wadhi adhiya. Kanyo bende inyalo temo tego kuonde ma nyakwata okelo wach ma Yesu. Nyakwata okelo gima ber. Ing'eni chik mar Ramogi Ajwang' kano wuok chon ne gikelo chik. Ramogi Ajwang' nokelo chike matek rito kabisa, kendo nene bende giwacho ni gin chike ma kokirito gichala kaka gumuma kod chik 10 manie muma ma kokiluwogi to polo mar Nyasaye ok ni donjie. Koro chike mar Ramogi Ajwang' kata ka wan kuom Kristo ta jawachoga kama iko mabetie ni nitiere ma nyaka waluw, ma kok waluwogi to dala ni kethora ketha. Nikech ing'eni ka okibedo dichuo motegno makamili, to wasewachoga weche mag tekre mag joma chuo to kod wuok e dala matin tieko ni rumo. Wasewache kama ng'eny kabisa. Onge kaka inyalo dhi go dala Okinja, nikech ka in dichuo tin gi yowoti tiwuok bidhi go dala to teko ni onge. Nana dhi atema ka dala no lokore ka tikawo yowoti tigedo nigi kata wodi maduong' oke makwongo gedo. To wodi maduong' ni kod jaode, to wach ni kata wodi maduong' no be onge jaode. En wuoyi moseng'e nyako manyalo dhi dala machielo bukele nyako. Sama unindo e odu gi jaodi malo, to wodi no ose kata dhi thum to nwang'o nyako moro gilalre go gibiro gitimo go richo kata giriwre go dala ni. Ka dala ni wuon dala ni pok oloso dala bolokre dala. Ing'en chiro osedonjo kae matiende ni nyathino osekawo duong' mar dala cha, kendo nyathino chira nyalo luwe maduong' malich ma bende seche moko tho ema aega. Okinja gika enago ayia ni jokristo wacho ga ni remb Yesu nochwer kendo ka nosepong'i kod Roho Maler, to Roho Maler koro tiyo kuomi kendo in kod tekre mang'eny. Ma emomiyo seche moko akwero ga jogo ni ka iketo ng'ato ainano to manisenego nyathino. Ni bro wacho ne nyathina wantero teko wanyorumo malo koni, un to dhiura dhia mondo unyuolre mwelo kuro. Ok nyal timre Okinja. Ok nyal, nyaka giluw mana chik monego bendi luwo. Bishop, kapok adhi nyakwata kit Ramogi Ajwang' ka ng'ato bothi weche Ramogi Ajwang' to imiyo gi manyasi kendo giluok. To joma owargi en ok onyal dhi manyasi, kubiri lamo inyalo tieko chira. Nyocha ne wawacho weche gi motegno kabisa Okinja. Na wacho na kelo example kama ber kabisa. Ma na nyocha ndaromo gosiepe na moko bege wacho ne giluonga no bwana ta na askofu. No bwana in gima wacho kacha onge. To ne akwero gima wacho ni kama no kinyal tere bank to mano shauri yako. Okinja example enia. Dhako ubiro mu ka use disagree bu da mu dhako kecho to dhako olonya fwetene ija Kristo kenin bishop kaka an ma adwa wacho kod bishop kod oganda wa ma wacho ni Yesu oromo no. Dhako ni kosechwadi kod suruare ni to koro idhi ka jalamo moro to jalamo wacho ni bia mondo walam Nyasaye. Giwacho ni loko dhoch moro mini winjo ne wawuoye ndalo moko cha. Kae tiwacho ni Yesu kata kok watiyo gi musomago iwacho nai mai koro Yesu koro romo kae wan waleme nying Yesu Nyasaye mondo gol mano ne. Okinja wacho ni niya idhi iki idhi tho. Suruare cha kok unyalo yudo kata fwete kata nanga matin mar miyo cha kok nyalo yude malos kode momiwinjo ga seche moko waori kamina lego kata waoro okaluor mar wacho mano nikech koko tim mano nikech mano ne en chik mar Ramogi Ajwang'. Onge Yesu romo kanywero nyaka lumna chik mar Ramogi Ajwang' cha. Koro koselos gigo madhe manyasi miwinjo wacho no koro yako biro walamo Nyasaye mondo Nyasaye okel kwe e dier ono chandruok mar kuong mar Satan makelo lweny no mondo koro kik chak duog. Mane kaka itimo gigo. To ka oket ni Yesu romo oseketho mier mang'eny to joma ng'eny nyaka jolembo mwango mag jokristo ni lowo kae nikech ne giketo Yesu kano romo e dala kacha ma dala no nokethore. Koro Bishop itemo nyiso nyikwa Ramogi ni ka ng'ato timo richo to dhi manyasi. Okinja adwa ni waket gige migepe. Nikech dango kiwuok kae tidhi e chode to kae to kisewuok e chode od koyugi tiwacho ni in kodi dhi madho manyasi na dhi e chode. Bishop nyowacho mano miriambo maduong' kabisa. Nitiere weche mwalame Nyasaye mondo Nyasaye otim hono.
To en hawo maber okinja ni ng'eny chike mineno machopo ka ng'ato dhi nyaka manyasi ka ok gi ng'eny ahinya, gin gitin lakini gin serious kabisa. To ng'eny gik mamoko kaka mana miwacho mar dala gi ang'en wabiro bire nitie mwalame Nyasaye, inyalo kata lokie dhoch to rumo nikech gimomiyo walame Nyasaye. Satan more manochier kanene onego ng'ato kamoro kata kanene wach moro timre kamoro machielo, teko mar Nyasaye kobiro kuomwa mwatimo checking mwanwang'o no mae kaka gini notimore, to koro Nyasaye miyowa teko mar ng'ado rieko e yor lamo e wachno mondo rum. Wasetimo gi mang'eny kendo oganda biro to timo neno ni gigo osetimore. Erokamano Bishop, nikwara Moga Jwang' ageno ne winjo ka Bishop lero kanyo watemo puonjre kaka kit Ramogi Jwang' dwaro ka chike matayi kidhi golo dala, to apodi watemo luomo pek ma ng'ato nyalo betgo i dala. Ituomri kod pesa ni moro koro idwa dhi golo dala tiyudo ka pek moko nitie. Awinjo kute ka jodongo gitemo tuomo kuondego kapo pek omaki yo minyalo luwo. Nikwara Ramogi wasebet kwanyiso ni juogi sirikal yore nyaka wadile. Neno ka Bishop bende ochung' kodwa motegno manyiso ni weche Ramogi Jwang' gi weche Kristo en gimoro achiel. Nyasaye manomiwa gin mondo tawa. We wadile juogi go bondi diel kama tara ka wero piny majaru. In gotonglo ni moka wuono kori chano ni kiny gol dala, to ka kiny piny orutido ka pek nitie ka kigol dala onge. Bang' mano obiro duogo twak. Erokamano kuom bet ka uneno Abila. Wawe burko wawe. Waboni nyaru tira vida ukingu kore nyamoi dielu wono lolo bonda wuoro pinyu majaru woru matara kaka wuoro pinyu majaru ne ng'ato podwo binyiri gi oloyo madongo gi oloyo maleri gi oloyo tiyo mako ng'ato kendo ng'ato bedni rawo bila ke ng'ato wugo kendo ng'ato bedni ralwar kendo nyiri ring ng'ani wowe pinyu majaru to woru matara kenda wuoro pinyu majaru ne ng'ato ti alanda buto long nonyiewo sude nonyiewo kodene nonyiewo iriembo ng'ato e tich to ng'ato duogi e dala to kara ng'ato jachang'a kendo peso tamo ng'ato buto long nosingo kode nosingo sade pep nosingo osingo buto chweyo kendo ng'ato duogo wuotho du wowe pinyu majaru Oboni komoni kaka wuoro pinyu majaru ndeye katumbo rado ka ng'ato buto bondi yombu jogo to kinyi kidoko ka ng'ato kendo jogo yombu danga jobudho yang janga oboni ni karakiatu wowe pinyu majaru Kredu kurwaru kadi wakera waro kunda mbajamur owade gadenyi nyara waro kodulori nyarugangi anindo nyarugangi buwada nyarugangi ukia nyarugangi ougo nyarugangi kujera nyarugangi koda kothi nyarugangi omino gotu wonogangi gonyango wonogangi gung'ong'a lendo wonogangi wowe ora majamur Machiegni rukendo nyikwara Ramogi Abila kaka mwapuonjre luo kiti gi timbegi wang'i go dak kuro anchon dak oganda masani ageno no bondi diel kama taru dilo juoku maber. Nyikwara Ramogi obondi pod nitie kendo en achiel kuom nyikwara Ramogi ma pod go thum nyatiti man gi uma ka in kod nyasi. Nyikwara Ramogi moko eroga penyo tere kadwa yudo bondi. Nambo bondi en 0705 57 3199 0705 57 3199. Kin gi nyasi ero weche meg Ramogi Jwang' tidwaro ng'ama dilo nu juogi mane namba bondi kuom jogo mosebet ka penjo namba bondi. Achiel kachiel nyikwara Ramogi wadok e twak ma wantie wang'iyo chike matayo nyikwara Ramogi Jwang' ka golo dala, to kapok wachopi chike wang'iyo pek ma ng'ato nyalo betgo. Tuomri kod pesa ni moro kawuono ichano ma golo dala kiny tiyudo ka pek moro dinoni ka kitimo onge. Watemo luomo pek gi mondo ing'e kaka kit Ramogi Jwang' ne luwogi. Ekweta ukogot wadhi dilo juogi taweyi ka nitie pek moro miwacho ni juogi okelo ni mabe nyalo mono ng'ato wuok boyo dala.
Kian pod duogi okete kanyo kose amiyo wach machielo. Wanya kabilo. Ng'eyo no pek go gi ng'eng mamoko gin kama Ramogi Ajwang' wacho ni ng'at magath, ng'at ma onyuol magath bende bedo gi pek mar goyo dala. Ng'en gath ni to koro ng'eng mamiyo ng'ato gak. Nitie joma onyuol ma gin rude. Nitie jok ma onyuol ma gin joma gath ma moro iluongo okumu, ng'ama onyuol kumu. Nitiere jomoko minwang'o konyuol en ng'at man kod ng'ol moro ma iluongo kata ni ng'ama rakuom. Gi ng'eng gath go gi ng'eng. Mago gin gik man go pek moko kanyo. Ma moko to bende wanyalo mana wacho ni koro ng'ama oneno ka gik ma kwanogo chandogi to koro gigochonwa to wawach gigo mondo wapim nigi kaka onego bed ni bet. Joma gath go ng'eng nitie ng'ama iluongo kata ni joma ochola bende nene gath nokwan kanyo. Koro gibro rango to gigo masin mondo wapim nigi kaka ng'ama gath. Ng'ama gath en kata ng'ama onyuol kong'ol. Ong'ol katiyo moro ne bade koni chielo onge. Mago te gin jok magath. Koro nitie kaka gibendi. Kata sago dala no nitie weche. Karamogi ne tiyo kod. Kod ng'at ma yudo pek nikech janyuol ne otho to pok otiek weche mag liel mar janyuol. Sau go pok otim nigi pod ni kod ochola nikech pod ok otere. Mano bende nitie gi pek mamalo. Koro mago bende ginyalo mana go siri wawuoyo. Erokamano nyakwata. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno nuwinjo kanyo. Bishop awinjo ka nyakwata mulo wacho nitie nyikwa Ramogi moko modwa nogol dala. Tuomre gi pesa ne moro to koro pek mantie ni wuon notho to min go tamre nok tere. Neno ware kiani kanyo tinyalo wacho yango. Ne wasewacho kinja chieng' moro ne nabiro kae ma awacho muma mar rapar mar chik 25 Matinda Beach. Rapar mar chik 25 Matinda Beach manene atemo explain kendo nyiso oganda Ramogi ni ka dhako chuore otho to libamba ma entiere no ondiki ndiko nyaka owadgi chuore mothono ema kawe matere kendo loke dhako kendo ka ginyuolo nyathi ma wuoyi to nyathino ibro chake nying ng'ama otho cha mondo kar ng'ano kik lal. Akiana seduoki nikech ing'eno kinja ka idwa wacho ni nyathi dwa nogol dala, wuodi dwa nogol dala to nyocha ne pok oteri, matiende ni pok iloso dala no. Dala no pok owacho no ware. Ma en jatero kodwa i dala kanyo. Kaito ing'eni ka nyathine no osedhi bogon dala ng'eno bro luongo yore moro nikech donge nyocha ne chuore osetho. Koro wuon nyathi cha ongo bro luongo yore moro mondo odhi onyon ni nyathi dala. Kaito eno bende nikech Yesu ne oseromo ok obro chaka wuoth to dhi e dala no. Dala no kethore okinja flat kendo dala no chak bed dala kendo. Dala no jibro thoe marum te nikech chien ni e dala no mar kode kata chola ma mama no nyono go dala. Koro mama no nyaka kuong los dala ne ni mondike ndiko mawacho cha. Koseloso dala ne ma dala ne obedo maber to koro ako gonyo nyathine ni koro wuoda in koro diged aselosra koni koro aber. To ka Yesu romo kanyo to giduoko na duoka wachin ji osetho kacha buru. Erokamano Bishop. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno nuwinjo kanyo oganda moko nitie modonjo Kristo to donje ma kong'e tiendgi ma Kristo en. Winjo ka Bishop olero kanyo ni jaodi kotho bo wacho kete ndiko ni muma oyie ni iwuori mowadgi jaodi no okawi mondo chung god owadgi. Winjo ka Bishop owacho nyaka kama ndiko no nitie. Koro iti wacho ni Yesu oromo kteri to muma ni bende kata kisomo ni Nyikwa Ramogi tindo somo ng'e somo onge kuma ni nene ka Yesu wuotho gi mon. Jopuonjre ne nena chwolel. Ito kori ramo ni nindo gi Yesu. Kichier gi chiew gi Yesu ma in Yesu ni gege agega to chike ok idwa luwo. Koro Yesu ne chuori. Yesu ok nyal bedo chuori okinja to muma mar Nyasaye. Ne nyathi ing'eni ya idwoka e wachni to wachni ne wasetieko. Chiwodi tin mwalo kachacha. To chiwodi matin ma japsigi higni 25. Bendo tin ga gi miniskirt ma. Yes, kendo nyathi ler kabisa 25 years. To wuodi nyosetho wuodi minyuolo.
nyosetho owe ka en ja 25 years gin nagi nyathi achiel seche moko we kata gi ich kaeto in nikech koro Yesu romo iwacho e neno asewinjo gi mang'eny asediko kata kuonde mang'eny ni an nyamwalo an koro dala na ka in koro kawo mana Yesu modog chuori in koro kawo mana Yesu dala ka Yesu ma koro rome nyathi matin ma ja 25 years to ndiko mar Nyasaye to wacho ni kik uyie mondo ndik nying mond liete mapok ochopo 60 years kata higni 60 ei buma akate bug mond liete ondiki ndiko mar Nyasaye koro mani seketho od wuodi ni kik nying mon ma pod kochopo higa 60 kik ndik nying gi e list mar mond liete kitabu mar mond liete nikech ginyalo kuodo wi ruoth Nyasaye mano kaka mondiko erokamano jodonga no ka kore ka duogi luar kuom mano Ramogi Ajwang' bende ondike kaka rebni wacho ni gibe gindike erokamano kwa Ramogi Ajwang' ageno nuwinjo kano miyo ng'ama miyo ka hiki pok okalo 60 to jaodi otho iwinjo ka mumo dagi nikech yie mondo keti nying ibuk mar nying mond liete kaw yuori dago mumo siro mano mondo yaw yoreni kik liete bedi dala winjo ka Bishop siemo kanyo kabisa chike gi be Nyasaye mano miwa mondo ta nyikwa Ramogi nyakwata okogot pek moro be manyalo mono nyakwa Ramogi Ajwang' goyo dala yudo pesa to lo mane wuon gi ogoyo dala no mane lo ma kogin go mogik onge kendo kama ma wuon gi desiemne to pesa ma en go no bedak nyiew lo nikech lo tindo onge minyiew siling 30,000 nyise nyikwa Ramogi nka koro lo giki dala onge ko kama tielo gidak nadi dala ka wuodi nyaka bilo yogi kiaura wang'iyo kogi kiaura to iyudo pesa ni moro to iwacho ni in koro idwa go dala mionge gi kamigoche mano pek kuom mano en pek koro onego bed ni wacho mana ni pesa ni miyudo itim kod ohala mondo omedre inwang' kaka diyudgo kamoro matin mibende nyiewo na mondo igoye dala nikech kama baba ni odakie to koro tin ma onge kamodong' mibiro goche to kaworu beda kubedie ni ok uwuogie to nimar un ga itipo mamare manitiere gik madak itime dalano mowinjre itimi bende nikech be yawuoti dongo ga ka to gibiro dwaro gedo to koro ka gidwaro gedo to dala bende tin gibiro gedo kanyo nyaka rang kamoro ma gibe gibiro yudo gigedo koro emomiyo pesa miyudo miwacho ni in go cha non kaka inyalo kete kata ohala moro mondo medre inyiew kod kamoro machielo mondo ubi ugedi mano ing'e ni koro wawuoyo e gima sani to sani no bende koro kata kochopo ni ji ok go dala nikech lo to koro ero rumo to koro gibiro gero grofe to koro grofe ge manyalo lero nyakwa Ramogi kech dala Ramogi Ajwang' malo gin ute jonyuol piny gin simbni koro piny kaka ugere gorofe ito nyikwa ibiro dok gidhi gedo kendo ka kwaro kicha to segini timo nadi nikech mato kope gorofe ka ugero e dala ukairi matiende kata mana wuoneni ama wuonu emogero gorofa ka ing'e nyikwayo ema biro duogo donji rooms manyocha kwargi odaki nikech ema nochik Ramogi ne nyakware ema dok e gunda dhi kudho mach no kwar mare koro ibiro dhimni room chamacha e gunda mar kwer room manyocha ninde erokamano nyakwata nyikwa Ramogi Ajwang' geno ninjo kanyo matut ni lo dhi bedo matin ka koro chopo kama ng'ama gole dala onge koro ugero udi to uloso karu malimbo ma uikre koro udi gi ot midakie ka chieng' itho to nyakwa wuodi kibidakie nyakwari ma kendo chieng' moduogo kanyo koro nyikwayo to koro nyalo gadakie adaka kanyo nikech nyikwayo dok mano owadgi nyakwaro en owadgo kwarma dayo bende mano chalgo na jaode koro en odak adaka e od kwargi kata mana e sani kata kinde mokalo od dayo malo nyakwaro nyalo dhi bukendie ka dani gi ose kata to koro onge to ge ukendo i odno bo nyuolre mano ot modaki adaka
Tao chaki losie kanyo kapok abiro ir bishop. Dala dhano tho dongunda to nogera od kidi mar dayo. Nyakwaro nyalo bira koro dak kanyo kendie. Koro ako yudo kama ber matek mondo odagie. Kendo kanyo koro ing'ene kwar mare manie lowo cha kod dangi. Mor kabisa nikech odni kendo koro itedo ga e iro dumie chiemo go moro jok mane noseik magin kwere man kanyo. Koro nyakwaro no en ng'at ma jakor kwargi kabisa ma en bende momiyo nyakwaro dok ga gede gunda kata kodok gede gunda. To parian nyakwaro kuger ode kuma ne nitie simbni mag wuon mare. Ogero mana ode yo koma obet malo kuma kwere ne kwargi gidan gi neno daki. Koro ka kanyo oseloko dalane to en nyithinde monyuolo bende kendo jokor wuon mare monyuole mane nigi simba e dala. Koro nyithinde be gedo mana kuma ne simba ma kwargi nitie mwelo piny. Mane kaka Ramogi Ajwang' ne oketo mondo ji odak. Erokamano nyakwata. Kwa Ramogi Ajwang' geno nuwinjo kanyo ka janyuol nitie ta min mama ni tigene agera ot maber. King'en ka chiemo Nyasaye okawe nyakware nyalo duogo dak kanyo kendo kende kit Ramogi. Bishop pek moko bende wayudo ka chando nyikwa Ramogi ng'ato jadoho. Koro odak apango ka en gi Mikai gi Nyachira. To koro odwa nodhi ogol dala nyithindo dongo to Mikai othir neno kodhi dala. To pesa ne to nyoyudo kata tule aheri koro. Ma koro pesa ni moneni wang'i kan koka golo dala to wang' ni onge. Dako thir nano kadhi. Chik Ramogi ni onyalo yiene mondo udhi ogol dala gi dhako matin. Kose kopo ni ng'ani ja Kristo to koro wacho ni wan chike duone waseweyo. Adhi gola dala Mikai nubi bang'e. Ng'eno kinja ka igolo dala ka in gi mon ariyo to mama mothir ni maduong' ni osethir. Cases go wasewinjo mang'eny kabisa. Koro oringo odhi nikech odwa timo nyali. Ng'en seche moko ringo ga nikech nyo seche moko winjruok onge ka mar nyiego gi nyieke ka. Koro odwa timo nyali mondo mi kik gik moko timre maber. Ing'ene nyo en gi nyithindo kae bende ma nyithinde koro osebedo kata joma dongo ma ka ji dhi golo dala to nyithindo go ema bende adhi kuongo donjo kanyero kod wuongi ka giting'o le ka gitimo kaka gitimo gacha. Mae nyalo kelo chandruok ahinya nikech wan kod options ariyo nikech dichuo ni nyalo decide mondo dhi oger dala no kod dhako matin to geng'o na dhako maduong' e dala ni kod nyithindo chalo ng'amo golo gi oko. Machieng' moro kendo kodwa no ged to gedo na dhako ni e puodho moro machielo. To cases gi ng'en gisebiro mang'eny nikech nyocha ne ndalo moko waluwo kesa aina ni. To mama maduong' ni neno kelo wiye bodhi dak mana e center. Koro kosedak e center to neno seng'eyo mbumbu ni chuore dwa biro gedo. Koro bang'e sama koro nowinjo ni chuore biro to koro wuok e center kanyo bono ringo bolal no. Koro chuore nodhi adhiya bogedo kosegedo ne dhako matin ne en mon adek. To koro poga mon go puothegi pogo mon go puothegi koro kerewgi kanachiel nikech ng'en gima ber e wach mar doho cha to en ni ka ji odonje dala ni tin kata mon adek kata mon ariyo to wadwa ni wane od dhako maduong' ichaka Mikai kan kocha to od Nyachira ni bende koni e dala achiel mane ka ne niriwo dala ni obedo gi kwe. To ahinya nyadi mang'eny ka idhi migedo e dala kod dhako matin ichalo ng'amo geng'o ne dhako chande kod nyithinde dala no iketho dala nikech koro dala no kata chiemo moro kionge to itho ka nyithindi ok oriwre e dala no nikech sigu odong' kanyo ma nyaka chieng' nyaka nyikwayo biro donji sigu. Wodi nyaka Abila penjo no dipenjo ni to ka ng'ato nego koro ose retire heri nitie to nyocha pok ogo dala koro ya kodwa dhi go dala to en gi mon mosekalo achiel. Koro dhako maduong' ok emigo ga go dala osetamre ne en koro kodhi. Nyalo bedo notimo nyali kata nyalo bedo gin mon ma kodwa ga dhi dala ne ohero kapanga. Wasega lero gini e kinde moko mokalo to wabro medo lere niya. Dhako maduong' nyalo kelo wiye kamano. To ng'ani to yudo heri to osebedo ng'ama ng'ongo koro ol. Mae kama nyako goye dala. Nikech ok dang' obed jaduong' ma ongo gi dalano. To asenyiso nyikwa Ramogi Ajwang' e chenro mar Abila ni.
e kinde mosekalo gi asenuoyo. E piny Ramogi Ajwang' onge ga dhako maduong', onge dhako matin. E chike mag Ramogi Ajwang' samitimo gima chalo kaka gik goyo dala, chalo kaka kweri tieko mar janyuol otho. Ipenjo ga mana ng'ane no ok en yag dhako moro kata morundre konyal nwang'e. Tiende ni ng'ama idwaro kanyo ok en ga ni ng'ato en ng'ama duong'. Kanyo idwaro dhako mondo timgo kwer mar dhoch ma koro mbele. Ng'ama ni kod bene mane ma koro nyiso ni koro Ramogi Ajwang' kanye ma koro idwaro ga en kara ber mondo ng'ato bed gi dhako mokalo achiel. Ka en achiel to kwamo no koro kodhi kodi dala. Mamano to gikwamo mang'eny. Gini boma. Otamre ni ok dhi dala. To en dhako achiel. To chuore oseritaya. Koro awacho ni nyikwa Ramogi Ajwang' ni iseche miyuda heri to koro idwa dhi go dala to in ga gumon to dhako maduong' odagi. Onge pek man mbele ni kata achiel mana ko in ng'at mok thuon. Iwuok kod dhako moyie mondo odhi ogo dala. Tipenjo nyithindo mantiere ot maduong' cha. Nyathi machogo kod nyathi mokwongo. Jogo ema kweche mag dala ni omako. Achiel kuomgi koyie mok oluwo chik min. To ai dhako moro machielo in go koyie. Isego dala cho. To ka dhani otamo nyithinde gon kika wich. Kotamo nyithinde pod ok omoni dhi go dala. Nikech mano dhako ma rocho i ode. Kaka kata mumo wacho no dhako mariekie magero. To dhako ma koro ketho kare. Ok inyal yie mondo keth kari. To mon moko ben gatie. To le kanyo nyikwa Ramogi winjo to sa ng'en bro chako ringo. Adwa ni chak ilen nyikwa Ramogi. Isewuok kod dhako matin gigolo dala. Maduong' chande kut wiye manogego kotamre cha koro duogo lal. Koro yieno golne dala. Koro etibo golne nadi. Kanyo ma koro chik Ramogi Ajwang' ne wacho no dhako manyocha nene nowoko ok en kodi. Nyaka ng'en nyocha otimo ang'o. Nyocha wuodhe chal nadi. Ka wuodhe nyocha ok rach. To yieni mondo idogi pat kore. Koro nitie weche ariyo. Inyalo tugo dala. Nitie gimiluongi chik Ramogi Ajwang' ni tugo dala. Inyalo tugo dala. Koro dar kama nyocha igoyo ni. Iweyo kanyo koro gunda. Koro iriwo mondeni tidhi goyo dala. To ka ok odwa kata ne itug dala to wuodhe bende nyocha rach. To kobiro tisiemone in yuoche puodho ni puodho cha gerie uru nyang'ane. Koro dala mane isego ni ma idalen. Koro en gi nyithinde ka obro beda kuro. To mar kare to koro kethre nikech kosebet kacha to koro en mwanda gweng'. Yuoche kande ma bro ga donji ode kuro. In kanyo kidhiga. Koro matiende ni yawuoyi ka nyalo hinyre e dala mingi. Nikech bende gisebedo joma richo maluwo pach mingi. Koro gibro dak e dala ma wuon gi ok oloso. Ero kama nyakwata nyikwa Ramogi Ajwang' geno nowinjo kanyo molowinjo mamine. Kik inyiego maki kod inyieki ni koro idwa tiye no gol dala kisenyuolo nyithindo. Injo ka nyakwata okelo kanyo nyithindi ma koro iketho. Ini wuoro ni nyale to nyithindi miketho. Bishop pek moko bende nitie ni nyakwa Ramogi Ajwang'. Nitie nyakwa Ramogi Ajwang' ma pesa mowuoyeni. Oyudo 100,000 moro. Koro na 100,000 nanto nyaka gol na dala no. To yudo ka pok noloko ot ni dhako. En na gi simba. Onyalo wuok. Weche mondang' oloko ode ni ka. Ok onyal wuok okinja nikech mage chike miwinjo wawachoga ka. Ka pesa no nitie to chune ni nyaka okaw ot moro bende ok en kata ot moro ma ibro ger mar mana nikech simba okuog gago. Ma emomiyo iwinjoga wachake sama wachako wuon nyaka ibed kod dhako to bed dhako ma kamilian mosenyuom. Dhako bende ok nyuom ga i simba nyaka bed ni iseloko ne ot. Koro nyaka odhi otim kwer moro kata ranyisi moro boger ot moro mar lowo kuny boger odno moluongo nying dhako no ma ginindi ndalo 4. Ka giseninde ndalo 4 to koro wuok odhi adhi. En ot ma ibro we koro kon chuno nyaka okaw pesa mang'eny.
Kabilo ameda ayar kama rebni gineno wuoyo maber ndi nitie kama be chopo ne kar mondo ichak itigo pesa moko igero kumbano to bro dhi goyo wi 100,000 ni mane idwaga wago kod dala cha Ramoga Jwang pod noyawo dirisa minyalo wuok go dirisa ni en ni nyalo wuok to idonji center moro ma michule pesa moro matin ni ot moro kanyo tibetie ndalo 4 go ai tiwuok idhi go dala koro center cha ot midhiye cha chalo ka gimiloko ne dhako ot Erokamano nyikwara mogi kuom lero ni nyikwara mogi wach ma center center naneno ka okonyo Bishop saneno ka ringo ta kian be nitiere moro ma bendi neno manyalo medo nyikwara mogi okinja gine remgi ing'ena wacho ni gin mang'eny rem ng'eny kabisa nikech nitiere ndalo mamoko ma bende seche moko kidhi dala kidhi golo dala to ing'eni ne ok landaga chon ne nipoya ji maka idhi iketo ni an chieng' wik mabiro adhi golo dala to in koro idhi ipoya ji ma bende iwuotho na gotieno ka kiny idhi golo dala no to ng'eny gi nibuogo ji kamano mondo kik ng'ato timni gima rach kamidhi gede cha koro ibro nwang'o ni gima ne nyalo geng'i ma koro iwacho ni koro kudhi gedo to koro udok adoka kendo ipango mana chieng' machielo en ni nikech nilando ni ji koro nitiere wuonu moro kata owadu moro ma ok chunye mor nikech gigini miloso mago dalago en pok otimo koro dwa geng'i to enwang'o ka seche moko lok ndagla kamidhi go e dala seche moko idhi nwang'o ka osenegi kata guok moro goyi kanyo kata inwang'o ka ng'ato otempa nwang'o kaka midhi gede no otime magalagala ma kudonjo ni kata glamo to nwang'o ka chandruok obetie mano en wach mane geng'i makoro chuno no kunyal dhi go dala no uchako udok kendo chien to bende seche moko go dala no bende nene kata wach miwinjo ma wacho ni dhako ka iye pek to kinyal dhi go dala seche moko inyuolo kata nyiri bende ing'eni nyiri no kugoga go dala seche moko to nyako ni nyithindi gino osenyuolo nyathi ma wuoyi kata ma nyakwaro nyathini kapod nyakwari nyari dhodho nyathini to seche moko koyo mar dala nyalo luwo nyithindo seche moko kigo dala koro gin weche mang'eny seche moko mabiro Erokamano Bishop sama neno korumo nyikwara mogi to nyakwatao adwa ni tie kapok iwacho wach mitiekogo to pek moro be nitie ma nyakwara mogi nyalo yudo nyithindo ma inyuolo ich simba sani ging'eny tiyudo ka ng'ato dongo mna ka dani to koro yudo pesa moto dwa golo dala ler ne pek ma en go no onyalo timo nadi to gwach mitieko wuod nyakabilo ga modongo kada mare to koro yudo pesa ne moro Nyasaye ogwedhe koro en ng'ama nigi pesa kendo gosekendo kendo bende osekendo mano ng'at ma koro nigi dhako mosenyuomo dhako maber onge gimano mone go dala nikech obro nyiewo lope moro koseng'iewo lope to nyaka an oluongie ng'at ma yuoro min mare ma koro chalo kaka wuon mare to dhi nyono ne kama ogede kata onyalo kawo ner mare mano chalo babane chik Ramoga Jwang oyie mondo ner ng'ato nyono ne ng'ato kama ng'ato gede koro mano e kaka en konyonne to ogeda bogo dala ne maber to kapok iwacho to awinjo ni chik oyie no nyalo dhi manyo to jaod min gi moro moluongo ni wuongi to nyono ni kata ner mare to oganda moko ma jokristo Bishop be nyalo nyono ne ka ntiere wodo wadwa okinja koro ken wodo wadu en nyathi manonyuol ich simba to koro dwaro wuon onge koro dwa ng'ama nyono ne dala wayudo ni nergi kata wadgi kata wuon gi ng'at moluongo yuor min mare nikech entie megene kamago tamro nyalo manyo Bishop onyono onge problem okinja adhi nikech ing'eni bende wanyisi gimoro mana nyalo nyono piyo kabisa nikech ing'eni chik momaka e dala cha onge nikech remba onge kotha onge dala cha koro achatala ng'ama biro dalau nikech okwan wade koro gimo chik yoyote matimre dala obed chamo gweno obed ang'o an ok omaka koro an kaka jadolo mar Nyasaye wadhi to walamo ne Nyasaye to waketo wasega go kata mier moko mang'eny ma wanwang'o kwadhi nyapondwa moro dwaro no gedne to kwasefwenyo ni onge chik moro momako kata chola moro motweyogi to walamo ni Nyasaye to gigolo dala Erokamano Bishop nyikwa Ramogi sama neno korumo
awang'iyo pek ma nyalo yudo ng'ato kudwa golo dala, to watemo luomogi modong' bende kwaparo wabro medo. Koro giko dira mabiro to wadwa ng'iyo chike matayo ng'ato konindo ni koro kiny dhi golo dala nyaka chop chieng' dala bed gimiluongo ni dala. Akwata wach maditiek go ni kwara. Atieko ka nyiso nyikwara Mugajwang' ni topic ma wawuoye mar goyo dala no. Pek mar gik manyalo miyo ng'ato kik go dala. Anyiso mana nyikwara Mugajwang' ni goyo dala to en gima ber. Gimomiyo ber en ni ka nyikwara Mugajwang' ong'iyo piny luo iseche. Yawuoyi matindo tindo ma jo higni 30 gi gero udi mag milionde machopo 10, ji piem gero udi koro sani ma ji dakie. Ma timre nikech sani ji wuok goyo mier. Kapod in kawuonu to in tipo baba ni ok inyal loso giki kaka idwaro. Omiyo bedo ni ng'ato ogoyo dalane, ineno ka koro mier ni piny Mugajwang' mohingo kata mana udi mogeri estate miluongo ni Runda e piny boma ma Nairobi. Nyithi luo gedo malich mapiemre mana ng'ane nyocho gedo gi milion adi na 6 an agedo ga 10. Ma en dongruok. Kuom mano naneno ka wach go dala nyikwara Mugajwang' okawe gimoro maber makelo nigi dongruok. Erokamano nyakwata usane no korumo ta wino kibrit. Abino kibrit wuod game rangi. Mano iluongo ni raw nyadundo. Mano wuoyi mohero Abila kendo en wuoyi mano odongi Abila. Gin kod je obara wuod wuoyi makatwenga. Mano nyakwara. Mago yawuoyi ma Abila noloso, yawuoyi ma orito piny luo maber. Kod profesa. Ing'eno profesa ok wanyal we makowach wach. Nikech profesa obedo kamano kalure kod dongo ka en ng'ama ong'ith ahinya weche mag dongruok mag luo kendo nopuonje maber i piny seme kochola kacha. Mobedo profesa to kendo min mare bende nyakwaro gelo. Ok ing'ene en modi nyajoro. Erokamano nyakwata kogoti ing'eni sa to koro kia profesa. Bishop wach maditiek go kapok imulo japuonj nasari. Erokamano anta adwa mana wacho ni nyikwara Mugi ni atieko mana kaka okewa atieko ne okinja wamedur jiwo joluowa mondo dhano gedi. Nyocha namor kod jo Homa Bay kana adhi yor South Nyanza tanwang'o ka nyithindo nyaka ma jahigni 22 ogo dala gin kod mier to wan warita rita mwalo Central koni ni nyaka ng'ato dhi mana ka go dala godunga dala bro kethre nikech city. Koro wakwayo oganda duto kati tim na Nairobi jende gi joma dongo machal nadi wadhi uru mondo wageduru mondo wachakuru ngima mar dak e pacho e thuolo machon. An Bishop James Otieno Makogola jalego nyadhi mana kaka nasewacho an ja African Revelation Church kata Rofweny East Africa ma wan kod Abuoro Mission Headquarter e dala ma Muron koritwa kod Cardinal Joel Odero Buya. Ang'eyo ni japuonjna ma Lois Ndaga to kod Joyce Ndaga giwinja to nyocha nena nwang'o kata mama moro mosiepna kabisa Pamela Nyamino Duruoka e duka mar nyadhi Kanyero nyo wacho nan en obende ni Abila moko chwe ma ok oneno kinja. Ang'eyo no winjowa kendo kawuono message nochopo kod assistant chief marwa Philip Ogola Fura nyaka kod jorofweny duto te mani East Africa. Nyasaye mondo gwedhu nyaka kendo wachak wanere kendo erokamano. Gi jo boda manyadhi. Jo boda manyadhi gi jo boda makobare okawiyo wil kod erokamano. Erokamano Bishop kapok watieko migi namba ni inyalo nyono ni gidala. Yes, adwano mondo adhi anyono no ganda dala nyaka joma chandore ma kuonde gi ogak biuru mondo wang'adnu rieko mondo walamnu Nyasaye ji mondo gedi ka Bishop lemono. Namba en 0722 84 92 33. Nyasaye mondo gwedhu erokamano. Erokamano nyikwara Mugajwang' ageno nwa puonjre maber gi kodira mabiro wabro ng'iyo chike matayo ng'ato ka koro dwa dhi golo dala. Dala winjo ka jodongo wacho ni ber. Ger dala kata igere mana gi pesa di chikra Mugajwang' oyien ot dala ni migero no kata ka chiemo rionge nyakwari nyalo duogo dakie bukend. Koro ot moger no odno to mata chenro kinja makambo jaote juogi nyaka chopwaro mi chenro machielo. Erokamano kuom bet ka winjo kuneno chenro mar Abila. Guangelelo, la cuaro vino, toda que tira de la mina, guango tomo taga, abu gobiero, ya ingo caramo.